Nyako Ramogi ajongo chopo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. Eneno weche manyien mwaiko ni mago mag Migago odiochieng' ma kawuono. Waiko ni weche mathoth mago matimore e sirikal mamalo kaachiel kod mago matimore counties magwa. Magi kaachiel kod mag moko mathoth inyalo bedo kod geno ni biro yudogi e yorno madimba. Ka ok kamano to magi e thuond weche ma wamiyo pek. I have been on this right hand driver side. And it has been okay somehow, but the other side, left hand, finished, but he was moving fast. Ji 11 owito ngimagi e masira mar apaya motimore okinyi ma kawuono otho e apaya ma Kisumu, Nairobi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso 10 counties ma Thurka mondo ti kod piny owacho mamalo e tieko mibadhi. People need to sit down and listen together. You listen to me, I listen to you. And we are urging them, in all whatever they are doing, in their arguments, in their failures, listening and their philosophies, let's consider Wajiko. Jodolo ma Mombasa okwayo josiasa mane sirikal kod maketo piny owacho tesre mondo were kod campaigns mohiu magikoni medo liet mar siasa. Nyako Ramogi ajuang' machiegni nyinga Joyce Oduor parni nyalo ndikona kokale namba wa mar ote machuok 236000. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. E ji 11 owito ngimagi e masira makoch mar apaya e gwenge ma otho e apaya ma Kisumu, Nairobi e kinde ma ji 39 dhi nyime gi yudo thieth bang' yudo hinyruok e masirano. Kaluwore gi lipod obila, ji 11 mane owito ngimagi kanyo oting'o mine 2, chwo 8 kod rawera 1, ka moko 39 mane oyudo hinyruok to dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Ahero sub-county kod kar thieth maduong' e kaunti ma Kisumu mar Jaramogi. Masirano notimore kar saa 8:30 otieno bang' nyamburko aina mar bas mane owuok e piny libamba ma Burundi kochomo Nairobi rado wang' gi lori mane oting'o ochele. Jatend weche thieth ma apoya e kar thieth ma Jaramogi oyango ni ji 17 osechwalo kowuok e kar thieth ma Ahero sub-county kendo lero ni kwana makamano pod ibiro medore. Ringre joma owito ngimagi e masirano makoch okane kar kano ringre ma Ahero county. Tulicheleweshwa pale kwenye mpaka ule tunaambiwa kukaguliwa. Kwa hiyo kutoka hapo kama alikuwa analipia ule muda uliopotea pale mpakani. Tembea kwa kasi sana hivyo overtake. Ndio hivyo muda usiku watu wengi walikuwa wamelala. Sasa tulikuwa active like so sana. Tukashangaa tu hiyo ni vurugu hivyo tumegongana hilo gari la mchele watu wameruka hivyo. Ndio wengine hivyo wameenda wengine uwezo wa Mungu tumeokoka. Bus has been full. But fortunately for me I have been on this right hand driver side. And it has been okay somehow, but the other side, left hand, finished, but he was moving fast. That's why he lost the control. Waseyudo ji 17 jomoko kuomgi nigi injuries matindo e twang'ogi to gidhi dala to moko was stabilized. 3 kuomgi nigi severe head injuries which mapod wa investigate to pod wa stabilize gi. Wachwelo mos mag kuyo kaachiel kod lit ne jogo mowito joheragi e masira makamano. Jogo ma bende pod nitiere osuptal ka giyudo thieth wakwayo mar mondo mi Nyasaye ochangi mapiyo. Ka derepe bende pod imedo jiw mar mondo mi owere kod ng'we rititi ka giriembo e apeyni ma pacho kae mar mondo mi gigeng'a masiche makamago. Ka wadhi mbele ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro dwaro ni sirikal kaunti otudre kod sirikal mamalo e kedo gi mibadhi e bede duto mag sirikal.
koloso e seche mane oyawo romo makelo kanyakla bede duto mag sirikal e twak ewi budget kod uchumi IBEC. Gachagua owacho ni mibadhi biro thiro chenro duto mag dongruok e sirikal county to kata mana e sirikal mamalo. Gachagua bende ojiwo counties mondo ochul gope duto mane girem chulo higa mokadho, kowacho ni sirikal mamalo osegolo pesa madhine counties mar nyaka dwe mar 11 higa mokadho. Watudore achiel kachiel kokalo e yor simu kod jafwambo marwa Walter Nyambaga mantiere romo makamano mondo lernwa ni romo makamano nyaka sani osechopo kanye. Walter, kinyalo winja, inyalo mana nyiso ni nyaka sani romo makamano osechopo kanye, to gin ponono okenge mage moket piny mag kedo kod mibadhi e counties kod sirikal mamalo. Nyambaga. Joyce, picha ma ineno kachiel e tongwang' jowi gin picha ma ne wakawo seche ma osekalo chien tok kane chenro makedo kod mane oyang koda jalup jatend piny Dr. Rigathi Gachagua mane oluwo ni chenro makedo kod mane biro yango moko kuom okenge ma piny owacho osegoyo kendo bende goyo iye weche mag dongruok mag loch gwenge to kod chenro makende mokelo kanyakla migepe opogore mag piny owacho e chenro ma kawuono ni endi koro gie seche geni to pod gintiere kod bura madundo mopondo kama okon jofwambo mondo obed akicha gi chien toke gibiro loso kod ute mag fwambo. Weche mosenyiedhore e motelo ne bedo e kod romo ma apanda no endo en ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua luwo ni piny owacho oketo siniani mar biro chwalo omenda mag mag loch gwenge ma iluongo madhine counties e wang' sa ma ok odeko, kendo bende okwa jatend county mondo mi otiek gope ma kizungu luongo ni pending bills mosebedo ka ywayo chenro mag neno ni jok mochwalo mwandu ne piny owacho mag dongruok kobedo koda ywak maka kod kacha. Bende ochako lieyo ni nitiere moko kuom dongruok mamulo weche mag uchumi pacho ka to kod tiyo kod omenda chadha ma onge kaka nyalo kelo dongruok ma kizungu dendo ni wastage ma gisedino rode duto tende. Bende giluwo ni piny owacho koro dino rode mag tiyo kod omenda e yono mok ni kare ma seche moko kelo lal opogore ka bende koro giketo mijing'o mar geng'iyo ni to weche mag thieth to kod chenro mag loso lwasi mag thieth kanyakla kod jogo machwalo thieth bende ong'i makare. Bende giluwo ni nitiere lai makare ma ibiro chwal godo odumbi kata mbolea ma biro konyo nya mag pur pachoka kaka yorno mar manyo chiemo kendo keto chiemo motiyo pachoka endi. Magi gin moko kuom weche ma gidhi nyime kod doyo iye e yono mopondo. Gino mosenyiedhore e yono makende en ni nitiere kaka tend counties kata governors mantiere ka endi osebedo ka guonyo sirikal mondo mi ochwal negi omenda mag tayo chenro mag county go. Nyalo luwo ni gino ma tend riwruok mokelo kanyakla governors POG osebedo ka gido mokalo e twak margi kanyal kod buche mag sebedo godo opogore mondo mi gibed kod ler mathoth kaka gibiro tayo chenro mag county, nikech moko kuom lai mag orak kaachiel kod chenro mag county beto memore piny kendo ok nyal dhi nyime kalore kod onge mar pesa ma gisebedo ka gikalie matek, kendo duoko ma gichiwo kuom jogo mochano mwandu osebedo guonyo. Gie seche giendi en chenro moyore kod moko kuom jodito mane tiere piny owacho kaka jatend migawo mar lo Alice Wahome, mago kaka jagoro mongire migawo mar omenda Chris Kipto kanyakla kod jaga budget mar piny owacho Margaret Nyakango, mago moko kuom jodito mantiere romo makedo kod pod nyaka chop seche gende osebedo ka dhiyo nyime. Joyce, wabedo mana kicha kendo watego itwa ka bende wabedo kaka ogunde mar winjo kendo choko weche mabiro dhiyo nyime kendi. Koponi nitiere loso mibiro gol kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua toke kabedo gisebedo kod bura ma dhiyo nyime ya panda manyiso nitiere maling' moko mane ok owinjo bed ni chopo it jofwambo kapok gibedo kod winjruok. Nyalo bedo ni paro seche moko bedo mayie tekre kaka lore kod ni moko kuom governors motelo kod tendgi bende ni kod gimiluongo ni dwaro mar yudo ni mondo giyud pesa mabiro chwalo tije mag county kachiel nyaka tude joy. Haero kamana ahinya Walter Nyambaga kama iluonwa romo no mar IBEC. Ang'e ni ibiro chwalonwa weche matut kotudore kod romo makamano e weche manyien mamoko mag odiochieng'a makawuono. Nyakoromogi John ka wadhi mbele kod weche manyien en ni migawo mochung' ne weche mag jotich kod rito joma ng'aw e pachoka oyango mbui ma ibiro tigo e timo ndikruok ne rowere ma pod onge tije e pachoka ka kembe mandiko ji bende owinjo oket e mbui no thuolo mag tije magin go.
Ma en achiel kuom yore ma piny owacho chano tiyogo e manyo ne rowere thuolo mag tije e pachoka kod pinje maoko. Jagoro mongirore e migaono Shadrack Mwadime oyango thuolo mantie mag tije e pinje mopogore opogore magichano chwale rowere. Lai moriere mar timo ndikruok ni e mbui mar migao mochung' ne jotije kod rito joma ng'aw. The State Department for Labor and Skills Development, in collaboration with other state departments and agencies, is rolling out a digitized national skills inventory. The link of the National Skills Inventory is placed on the website of the Ministry of Labor and Social Protection. In this context, data shall be mined from the near miss to provide information on the supply of skills in the country. In addition, data on the demand of skills shall be mined from the near miss based on job orders, job opportunities, and annual employment returns. Riwruok makedo ne ratiro mag lakteche KMPDU e gwenge mag Nyanza oramo ni ng'anyo tich mag lakteche e kaunti ma Homa Bay pod ibiro dhi nyime nyaka chieng' tend kaunti no winj ng'ur margi. KMPDU okichore gi chien gi romo manyocha tend kaunti ma Homa Bay obedogo gi moko kuom jochiw thieth ka giwacho ni onge winjruok ma lakteche ne obedogo mar chungo ng'anyo margi. Jagoro mar KMPDU e gwenge mag Nyanza, Laktar Onyango Ndonga, oramo ni lakteche kaunti ma Homa Bay pod ibiro dhi nyime gi ng'anyo margi poni ten kaunti no ok gimedo gi lemo kendo neno ni giyudo sara e wang'sa e kinde madwarore mamoko. Over the past few days, out of our humanity, we had allowed a few emergency services to continue, but we want to say that all doctor-provided services in Homa Bay are going to come to a grinding halt until such a time that we will have a comprehensive agreement with the county government of Homa Bay. I want to again offer my sympathies to the citizens of Homa Bay County. We would not want to be in any situation like this in the near future, but for the purpose of posterity, we need to sort out these issues once and for all. And therefore, we want to implore upon the county government of Homa Bay, please, we are even now asking, out of humanity, kindly and urgently address HRH issues in Homa Bay. And let us have a legal framework on which we can look back to sort out issues as they arise in future. Moko kuom jotend dini e kaunti ma Mombasa koro dwaro ni jotend kweth mapingo piny owacho kod jogo mantiere sirikal oket tenge pogruok mar siasa mantiere kindgi kod campaigns momondo masani kelo liet mang'eny e pachoka. Kagiloso e kinde yao kanisa mar AIPCA e gwenge ma Makande, Mombasa, jotelogo owacho ni kaber kata ka ok ochung siasa momondo to uchumi ma pachoka nyalo kethore ahinya. Bende gidwaro ni sirikal, doho kod kweth maketo piny owacho tesre omanyore makare e bwo chik mar tieko gwandruok mantiere kindgi kar siko ka gitero campaigns e romo magalamoro. Kama kanisa tunasema people need to sit down and listen together. You listen to me, I listen to you. And we are urging them, whatever they are doing, in their arguments, in their failures, listening and their philosophies, let's consider Wajiko. The courts are for Wajiko, the government is for Wajiko. We should all be working for the interests of Wajiko. Ambaye ndiye rengo letu kama Wakenya. Hata kanisa, we are working for Wajiko. We care about Wajiko. The courts should care about Wajiko. The politicians should care about Wajiko. All of us should think very strongly about Wajiko and these dear ones, the young ones, so that their tomorrow will be better.
Ramogi Jwangi kanye mwa adwani wakao godo yueyo mokwongo weche manyien maga Migago odiochieng' makawuono. Yena mar mondo mi asoma ote matin kende kaito wakao yueyo mokwongo. Iwacho ka ni Joyce awuoro masira ma otimoreno okawwa gi luoro. An George kawuok Uyoma e gwenge mag Nyabede East kai erokamano. Iwacho ka ni an Bishop Morris Adhera kawuok Uriri. Wakayo sirikal mar William Ruto mondo gitine jopiny kendo giwere kod siasa manono to jopiny winjo matek. Ramogi Jwangi med mana chuolo ote magi abro bedo ka somogi e kinde madhi mbele kod weche manyien mag Migago. Kik idhi mabor. Sasa kwa saa moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe saa moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wana. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab jit singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Yogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni okrachero ng'ato kendo. Opachako dhao kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Andre Onana en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka jagol ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka Manchester United to kod tim mar piny Cameroon. Riwri kodwa kiny e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya. Ka wawuoyo e wi tho nyathi e yor apoya. Mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo, kik bai. Machiegni kendo Ramogi Jwangi. Luro kwako gwenge mag Lobo Ingare e sub-county ma Samburu West tok jomaundu michich ni gin jokuodhok monjo dala mane en jagoro mongirore e migao mar pur Dr. Richard Lesiampe. Jomaundu go ne geto dala Lesiampe mosebedo kaka kama ikane jamni e seche magotieno nikech nok mararita e gwenge go. Kata kamano obila mane rito dalano nogeng'onegi mane ok gidonjo. Jodak makono koro ochwalo ywak margi ewi nok mararita kama ne en jagoro mongirore Lesiampe koro kwayo sirikal mondo otiek chuth kuo mar jamni. Ma en monj maradek motimore e jumachiel ndalo machuok kende tok kane oneg obila moro e gwenge mag Morijo. Jana vile nimefamia akakuja kapika nyumba mpaka tikashinda ni nini. Hebu angalia hii. Karibu sasa 20 nyumba moja tu. Jana walikuja kujaribu kuchukua ng'ombe na mbuzi zenye zinalala hapa. Hakuna manyata nyingine kuna stima hapa, ni manyata hii mzee. Sasa usiku jana walikuja wakatufamia. Tumilia ya kutosha. Tangu election. Unasema tu hii kitu iko bado iko inatusumbua. Wasamburu wengi wamekufa, more than 80 wamekufa. Mama wamekufa, watoto wamekufa. My home was attacked last night by marauding bandits. Cattle rustling is a primitive method of capital accumulation. And this must stop. The landscape of Samburu West is littered with death, with fear, with trauma.
Every week, every month, bullets ring all over this area. Your minister in charge of internal security, they have failed because nothing has changed. Obila County Mabaringo omako achije moko ochiko manoyudi gi mwandu moko moyaki e gwenge Buora man Kabarnet e county no odhiambo manyoro. Moko kuom achijego oting'o jomoko maya e familia achiel ka moko bende omaki kanyakla kod jonyuolgi. Moko kuom mwandu moyudi gin kaka masinde mag maj stima, mwandu ma itiyogo e udi, lep obila mabandia kod mwandu moko manoyaki e kinde nyasi mar Christmas mokalo. Komanda mar obila ma County Mabaringo Julius Kiragu owacho ni ne gitimo apedha mar manyo mwandugo bang' yudo maling'ling kuom jopiny. Moko kuom kuonde mane otime apedha go gin kaka gwenge mag Kapitombor, Mumol, Kapkut kaachiel kod Cereals. Kumekuwa na wizi ya ufunjaji wa manyumba katika hii town yetu. Watu wanafunja manyumba especially wakati hakuna watu kwa boma, wakati wakiwa wameenda kazi. Wanaiba vitu na jana na usiku wa jana, leo mchana tumeweza kufaulu kupata hizi vitu na kushika washukiwa 9 ambaye tuko nao hapa ndani. Ni vita ambayo inaendelea mpaka tuhakikishe kwamba town yetu hii iko na usalama wa kutosha. Na hizi mambo ya ufunjaji wa manyumba kuhakikishia wananchi kwamba itakuwa a thing of the past tukishirikiana nao. Tunaamini pia unajua mtu akiwa amevaa sare za polisi ni ngumu kujua kama ni polisi ama ni mkora wa kawaida. Na pia uchunguzi wetu utatuelekeza tujue hizo manguo waliweza kupata wapi. Niadhiri vibaya kwa sababu kama last year vile nilivyo alikuwa nimeomba loan na nikailipa pesa yenye sikuuza hizo vitu. Alafu at this time tena nikacheka kamua nikaomba zingine, nikakuja nikazinunua zingine kidogo. Ndio sasa alikuwa najimudu pia zikakuja zikachukuliwa, ndio nikasipata sasa chache hizi. Ramogi jwangi kanye mochopo godo e giko mar weche manyien mag Migago odiochieng' makawuono. Soma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokale Facebook kacha kama wantiere live. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni tine wang'e ni apaya mekwa ema richo, kose derepe ema onge lony, kose trafik ema nindo e tijegi. Ajali medore marach Kenya ka, sirikal otime nonro matut. Aneno Migago ka an umoja. Matthews Oyaya bende wacho ni ane chenro mar Migago to atimo mos ne joma oyudo masira mar ndara. Wacho ni Mandesa Jakosoko ka wuok Mombasa na Mchumbi. Ote mogik manga som kawuono en ote mar DL Opong'. Wacho ka ni Joyce atimo mos ne joma owito wedegi e masira mar apaya, mid Nyasaye ma jahocho chung kodgi e kinde magikale matek. Otherwise Ramogi TV neno maler e gwenge mag West Kanyamkago. Ramogi jwang' erokamano ahinya kuom ote mabende uchwalonwa e kinde mane wantiere e weche manyiena mag Migago. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Odur. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From